Sami wadu Kenya kawuona tem nie jono dego nyakwe Susi koda Migos Rambo. Atukutuma nyathigi masi wadu Kenya, atukutuma nyathigi masi wadu Kenya, sani atugongolo na Sami wadu Kenya, sani atugongolo na Sami wadu Kenya. Odera Wanyaboro mano siep Wanai orengo kachiel gi Rasanga Pemlepe. Awego woi makonyo ganda wadu Kenya, jono dego muwinja wega ni wadu Kenya, mkombozi muwinja sungoni wadu Kenya, siya milele muwinja sungoni wadu Kenya. Mano siep Dr. Yonga Kantio Ninge kod Justice Gadido wuod Denga. Asunge sombe wadu Kenya jono dego, asunge sombe wadu Kenya jono dego. Mano min koleta an gesa kantie mayenga kanyo. Ochako sombe ndenga kanyo woyo penj, ochako sombe ndenga kanyo woyo penj, odonjo embu kanyo yombo ya wuoi, kano donjo embu kanyo yombo ya wuoi. Odonjo Catholic University osomo Financial Management, en manager Kisumu kanyo, emotie tije jatela yie kodi. Ombayo jakom party imoso nae Okiyo wuod Ndenga gi Steve Mkan. Awego siepe jono dega maga masungo, sani asungo siepe jono dega maga masungo. Osiep Ndeda woda boka sungi angolo, mano James Mason Ndeda former councillor. Saimo wodo Ninge aneni. Osiep Sulwe woda boka sungi andumana, osiep Mondi woda boka sungi andumana. Mano Mondi odando retired police. Osiep Kanj woda boka sungi andumana, osiep Atom wodo Geya sungi andumana, osiep Nyumba jasifu ya sungi ngolo, osiep Nyendwe jasifu ya sungi waya. Odera Wanyaboro nyamreche duto mag gweng'o yie kod ipuoyi atiji ler. Hey. Asunge tije mosega konyo wodu Kenya, sani asunge tije mosega konyo wodu Kenya, okonyo yudhe jono dega wodu Kenya, okonyo yudhe jono dega wodu Kenya. Kanyaudo youth okonyo, Wai youth pake. Obango kelonwa pi, obango konyowa e weche education kod health. Jo West Ugenya wiye. Maendeleo mokele gweng' dhano neno, maendeleo mokele gweng' dhano neno. Baga chutho kele pi dhano modho, baga nyango kele pi dhano modho. Roslyn Kantia Uhembe ayie kodi tendwa. Mano John Odega mkombozi woi machunye lek. Ogega uti dhano puoyo John Odega, ogega uti dhano puoyo John Odega. Uhembe kanyo ogede dhano puoyo, Magombe dhano pako, Masat piny kocha dhano seneno ute mogedo kuno dhano puoyo, Waliega ogede dhano neno. Dhano chilo jamanga imoso na nyalego sirikal, Talanta tosigo pile dhano puoyo,
Talanta to siga pile dhano puoyo, okonyo jotugo jono dego dhano mor, okonyo jotugo jono dego dhano mor. Milambo Stars puoye, Ng'ang'a FC, Afumbire FC, Uyundo FC, Oninge FC, Geto FC, Bapolang kod Lunga United. Timbe oyie kodi te jatelo, imed konyo oganda. Jaod Nyaseme dhano puoyo Mukombozi, Jaod Nyaseme dhano puoyo Mukombozi. Aboke dhano yie, Luhano dhano yie, Kolali dhano yie, Fuyo kanyo dhano yie, Ligingo kanyo dhano yie, Obed Mwalo dhano yie, Nyambweke kanyo dhano yie, Nyalweny dhano yie, Nyaholo dhano yie, Tumo jono dega pango nuoyo, Tumo jono dega pango nuoyo. Bye bye wodu Kenya tumurumo, Bye bye wodu Kenya tumurumo. Steve Jacob imoso na Saimo, Onyango Jacob party. Jo West Kenya, akwayo unduto niwang' ni telo miye John Odero. Ang'iso unu bro neno lokruok nyaka ne pok nene jothurwa. Aboke dhano yie, Luhano dhano yie, Kolali dhano yie, Fuyo kanyo dhano yie, Ligingo